ni gima ikia ok negi, obro negi to ikia ni ene monegi. So afadhali itim screening, ing'e gima dhi nyime, then life wire dak life meet. Koro nyakitema tema mondo I continue gi life. So screening ber mondo king'eyo gima in go, then koro ineno kaka itimo. And most of the time kata lumps ma yudore thuno, ng'eny jok ginga kata cancer. Gin mana samoro hormones mati okuda gimoro, so igole agola. So kik jiluor. Ainya nyaseyo no kapaka ber ni gima iki ok negi. Ainya ng'eni cancer in from stage 0 to stage 4. Inya lady at stage 0 tichak treatment yo machon mana mapiyo piyo. Openjo kanyo ni penjono na ng'umo miyo ni kemo tieko thoth ji, onyiso ranyisi moko ma ng'ato oneno to owinjo otang'. To bende kwa loso kotende kod kemo bende samoro neno kaka loko dend ji e kind mamoko. To kwa loso ni kotende kod treatment mar chemotherapy